Migori chal gima odong' gunda. Ka bende mineno neno apaya maduong' mowuok Migori ka ochomo Isebania kama be inyalo neno ka mach nitie maliel mabor gi kocha cha. E okinyi ma kawuono aneno ka apaya ni ne odin kod jogo bende koro ng'anyo. Kata nyaka sama wuoye ni obila oseol ka kendo osebedo ka koro rakore kod jogo mang'anyo e apaya ni. Ka bende nyaka sama wuoye ni chenrogo mag wuoth kaachiel kod ohala ombemore piny. Mae nyiso ni nyaka sama wuoye ni onge ohala moro amora moyaw. Ka bende inyalo neno ka apaya no ler nyiso ni onge nyamburko maringe. Ma nyiso ni chenro mag wuoth ombemore piny. Kinyalo neno rawere moko bende pod ochung' machiegni kod olalo ma Migori kama bende okinyi ma kawuono rowere gi ne odino. Ka bende gima ne ywak maduong' en ni moko kuomgi ne kawo kata mana pesa kuom jopiny moriko ne tiyo kod apaya ni. Adwa ni mondo koro wawuo kod achiel kuom rawera ma bende nitie chuny mar ng'iyo ni to ng'anyo ni be en ng'anyo ma koro luwore kod chik. Waneno ka ji ywak ni koro ikawo omenda. Be itime kod joma nowuok oko mar bago ng'anyo koso wakora koro osewuok oko mar kawo ng'anyo machal koda mae. Adwa ni mondo in ked dakika achiel achak kodi, ichakna gi nyingi. Ng'anyo ni kane ochake nwaneno ka samoro ne ng'anyo mar kwe. Okinyi ma kawuono kane wawuotho waneno ka chal gima koro rawere kawo nyaka pesa kuom joma bende wuotho e barabara ni. In kaka jogo ma ng'anyo ka, ng'anyo ni be en time e yono kaka ne gima ne ugeno kaka rawere? Yes, nyinga Livingstone Omondi, ajadak mar Migori County. Wan kaka rowere wawuok oko to chal mar ni nitie joma wasekikore go maricho. Nikech ka wawuok gokinyi mondo mi wadin yo, tiyudo ka nitie jomoko manie iwa ma ka ng'ama chielo be samoro awo sa mondo mi odhi loka machielo nikech wan golalo ka. Samoro ne odinni loka ni. Kidwa dhi loka cha iyudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji ma be samoro kata ka pesa no pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo mi gitimre nade gimayi. Koro wakwayo akwaya rowere ma owetewa mwang'anyogo e boma ka, wang'any gi kwe kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watime ma kata ka koro askeche wan go e iwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa to nikech gimomiyo koro gigo ginene iro malungo wang' kata mana lisasi malo kaluwore gi joma oseriwore e iwa madwa ni okethnwa gima ber mwaloso mondo wang'igo ni to kiny wanya dak nade Kenya ka. Ka we lengo maru maduong' mar ng'anyo machal kod buneno ka gima uchomo kanyo ka gima nuchako dwaro ucha be ng'anyo ni nyago olemo to un kaka oganda to king'iyo kaunti ma Migori bende kethruok mag mwandu uketho mwandu un giwegi ang'o mutimo kaka were mar geng'o mwandu gi? Gima aseneno nikech gi ndalo mwasebede yo nitie gik ma osekethore mang'eny nitiere gik machalo kaka paya mana achiel kuom gima ber makonyo oganda duto mano wasebedo kwawang'ogi kata nitie joma wang'o apeyni mwatiyogo mano asara mwayudo e yorewa mag ng'anyo ohala ok dhi mbele ma onge sani kaka kawuono onge ng'ama oyawo duka kata ng'ama oyawo kare mar ohala moro amora nyiso ni wadok chien to ok wane ka jatendwa mamalo bende miyowa kwe kata nigi paro moro mar konyowa e Kenya ka nikech seche duto mwaneno ka owuok mondo mi owuog oganda en ng'atno ma ok nyal nyisowa kuma wadhiye en ng'ano mabanwa wach kata en ng'ano ma nyisowa ni ngimawa ni kuma rach kaluwore gi gik mowacho de en ng'ama ber de koro waseneno kuma Kenya ochomo to kaluwore gi kaka jatelo maduong' monego bed ni konyo pinywa ni wuoyo yangore ayanga ni onge kaka onyalo loso Kenya wan Kenya oseinge rito otim gima yot ni owa watelo wadhi mbele gi Kenya gi ng'at manyalo rite kata ka wabiro kawe through our agencies ni wan ema wadhi rito pinyni moloyo to wabed gi kwe to wadhi mbele nikech gik mang'eny ma sani ok timre kendo wasedok chien ma bende ang'e ni mago be gik ma kendo dhi medowa sida nikech mondo mi wadhi wachak achiel mwachop kuma ne Kenya nitie to kaluwore mana gi gima rais timonwa oweya aweya komno to walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka manyalo winjo ywak jopiny ma ka jopiny owuoyo kaka koro sani ojende wawuok oko to nyalo winjowa mwadhi mbele. Erokamano. Kinyalo winjo mana achiel kuom rawere ma bende nyaka sani osebedo ka nitie apaya ni wechego mang'any. Kiwinjo ka ywak margi maduong' en ni chal ka gima koro wakoche bende koro donjo e ng'anyo ni kendo koro kar mondo koro gibed kod ng'anyo mar kwe koro gikawo omenda kuom jopiny ka giwacho ni ber ka bende koro ikawo okang' mar chik ne wakoche gi. Nwaneno ka juma ma juma ni chieng' tich ariyo mane ng'anyo machal kod mae nobedo. Ne waneno rakruok e kind joma ng'anyo giwegi. Ma bende moko ne moko ne gin kweth mag jonjore kata jokuoge mowuok oko mar mayo oganda. Kidiche ma kawuono koro pod wantie ka mar ng'iyo ni to e chenro madhi nyime bende nyaka sani koro mag ohala kaachiel kod wuotho mbemore piny. E gik modiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo kod yorego mag wuotho e yono makare. Be rawere mosebedo ka chenro gi koro dhi we tichni mar mayo jopiny. Ka nwaneno ka obila bende koro osewuok oko mane koro oganda e kaunti ma Migori koro bedo kod kwe e kinde ni mar ng'anyo. Ahinya George Juma ka intiere e kaunti ma Migori wawinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Migori oloso okinyi.